Erokamano ahinya bang' koro winjo wende mamit ahinya mano wakinga ambassadors Mfangano mowero miyo moro to kod Rock of Faith Jalimbe kidieny mar lesson mana kaka nasenyisi ni bende wadhi bedo godo chenro mano mar wuodh geno kama bende en tarik 30 dwe mar 10/2021 en sabato mano mogik bende e koro idwe nanyisi ni wadhi bedo kanyo kod jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central kaachiel kod jayalo Dickson Odiwuor. Charles Odinde osebedo oko mathoth ahinya kendo kawuono wan kode kae mondo wang'e na thuon maber odiochieng' mano ma kawuono kata kamano kapok gimoso ji to dakwa mondo jalo Dickson mondo koro yamo gala goni ni erokamano osiepo nikech ber iko bedo kutek mar puonjo penja kod sabato puonjo lesson nikech wapenjo ni maler Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Erokamano. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good weekend. Machiegni ahinya jalo Charles. Erokamano ahinya. Kuom ndalo mang'eny ma bende isebedo oko. Nyasaye otimona ng'wono. Nyowan Mwanza. Aha. Tanzania dwe gi nus. Aha. Dele kanisa bende ang'wen. Piny waneno kono. Okay. E ndol wecho po kono. Aha. To gikona na mi umos gi joneno gi jowinjo. Wakaw mos ahinya. Erokamano. Kendo rwako joma wuok e piny mar Tanzania. Wasomo ga wetegi mang'eny ahinya. Amen. Ka bende koro gineno achiel kachiel machiegni ahinya. Kawuono wadang' anena jadak mar kuomo nikech joma okadho nwang'iyo puonj mane mit ahinya mar hero Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ma bende ne en chik mano mokwongo. Kawuono wadang' anena jadak man kuomo. Ka wach wich ka entiere mo mar rapar mar chik 10 Westne 19 wacho ni omiyo un bende onego uher jodak man kuomu nimar un bende ne un jodak e piny mar Misri. Mae thuono ni bende koro miyo ka jodak man kuomu. Jalo Dickson ka chako kodi kaluwore kanyo kod wach ma bende omiwa ni ere kaka bende koro wach mar jodak man kuomu bende koro watudore to kod bende wach mar hero wach ni her jomodak man kuomu kaluwore kod muwa bende nitiere kanyo ni jomokalo nolose weche mago mag hera kendo ageno ni main continuation ma bende koro dhi nyime ang'o ma bende wadang' ng'iyo e chomane. Erokamano. Ng'iyo ne wach ni jadak chalo ng'ato masetumo kata onyiewo lo e gweng'u kata ok en jakanyono. Koro ka udak kod ere kaka unyalo dak. Nikech idwaro ni dak mwadwa wuoye en kaka ng'ato nyalo dak kod jal mokia kaka owadgi. Mano miyo jandiko kata jal machielo maloka wacho ni wendo manie dhodi. En wendo manie dhodi a stranger in your gate. To kamano ahinya. Koro miyo wach wich kuom buk mar rapar mar chik 10 Westne 19 macho ni omiyo un bende onego her jodak man kuomu nimar un bende ne un jodak e piny mar Misri. Wabro nwadoro none kaka wamedo dhi nyime ka wafwenyo ni kata wabende ne wan jodak. To kata kamano chuno mondo wabende watim ni jowetewa maber kaka gibende kaka wabende notimnwa maber. Omiyo wach mangima kabisa en wach mane wachalo kigimon wasebedo kwa puonjore e ndalo mane okadho chien. Ahinya kokalo kuom chik mokwongo mar Nyasaye en ni heruru nyang'ono Nyasaye. Heruru Nyasaye. En chik mokwongo kuom chike duto. Kendo wach mangima mwafwenyo en kaka herani nyalo bet. To ka herani obet, ere kaka wanyalo bedo kode mondo wahergo joma moko bende. Erokamano japuonj. Erokamano jalo Charles machiegni koro jadak man kuomu. Kendo wach rapar mar chik olero ahinya wacho ni jimbo dak kuom nikech un bende ne un jodak e piny mar Misri to notimnu ang'o maber. Chalo gima ng'ani kelo condition moro. Ne ing'eni Musa ka koro puonjogi kuma gegi kuma intie kuma gidhiye. To mondo oparonegi kuma gisebedo gikadhe. Ni muneno ni wan bende wan jodak e piny ma jomoko. An nyathi Tanzania ka aneno jo Tanzania joma ohero ji kabisa. Giwacho ni lo duong' ma kata kiero gibidagi kendo gihero jogo. To nitie condition achiel ni jodagegi Musa koro konogi ni nyaka gihergi. To moloyo mana kaka Nyasaye nohero kocha. Koro Yesu kelo history moro kanyo ni ng'ato openje to kare chik mane maduong' moloyo. To ochako niya ne Ruoth Nyasaye gi chunyu duto parou, riekou, tekou, kata wacho mae chik mokwongo. Kaeto ng'ato kochako penje to chako medo. Niwinjo nokwongo nitie mar ariyo be machalo kod macha. Hero wadu kaka iriemo kaka ihero wuon. Tiende ni kineno chike mane Musa nondiko achiel nyaka 4 wach bende kind Nyasaye gi dhano. To golo 5 nyaka 10 wach mar dhano gi dhano. Tiende ni weche girumo gi chopo mana kuom hera. Omiyo sabato mokadho kowuoyo kuom hera, kawuono koro golo hera kuom ng'at mwakia. To wakelo hera kuom ng'at man butwa miluongo ni jadak. Emomiyo Yesu kapuonjogi ni ka kata hero Nyasaye jadagni be nyaka wahere. To moloyo wahere nikech wabedo wadak korgi koro wambe nyaka watimnegi mano. What is it locate gi dho Kisungu. Bane e wach bende koro mit ahinya kanyo ni koro
ng'at ma stranger kaka Jaredison bende wacho ni en bende otim nade, en bende koro wachiw hera no bende koro dhi kama chielo kendo kwasehero Nyasaye. Teruru nyange mar chunyu. Jaelo Dixon, en wes ma bende samoro jomoko winjega mopogore nyangu mar chuny ni. Ang'o ma bende koro wadang' ng'iyo kae gima bende nitemo wach e buk mar 10 mar chik. Erokamano japuonj. Wach mangima manego bed nofwenyo ni owuok kuom nyangu. Kendo nyango no en mana nyango ma literal mane timore. To matimore no nitiere gimomiyo notimore kendo nochopo singo moro. To yienwa mondo wafwenyane nyangu ma kang' mar ariyo machielo gimomiyo nyango no ne bet. Kendo nyangu mar chunyi en koro ok nyal time kod lwedo. Bedo ok nyal time kod pala ma itimogo nyango mar ringruok. Teni time mana kod jal moro matek moingo mirang'ono men Yesu Kristo. Omiyo nitiere chuny moter nyango. Nitiere chuny motimo nade moter nyango. En chuny ma olokore kendo en chuny ma Kristo nitiere iye. Dick Lesson wacho ni piyo piyo nono jo Israel kostimo richo maduong' to got mar Horeb Musa noting'o kite mo rito mochung' kuom chike mag ang'ono mag Nyasaye. Kendo waneno ka buk mar 19 wuok kuom chik ma Musa ne okawo moting'o e lwete. To chik ma ne Musa oting'o e lwete en chik ma oting'o singruok mochwere ma nokonego bed natimo nade na ikethe. Muma mar Nyasaye wacho ni rapar mar chik wuok kuom chik kapok okethe. To ka ichopo e buk mar rapar mar chik 10 to wuok kuom nyieno singruok. Mangiso ni chal gi ma singruok mane ntiere kata chik 10 gi notogi. To kose toye to gipogre diere ngiso singruok otimo nade okethe. To kose kethe to Nyasaye wacho tino ok chal kamano. Nyithinda gi pod gin joga. Ngiso ni hera mane wanwang'o chien kacha pod Nyasaye ochako timo nade obedo kode. En hera mar kuyo kokalo kuom tim makoch mosetimi. To en dwaro maduong' mar mondo jogo chako nyien kodgi singruok. Mano miyo Dick Lesson wacho ni rapar mar chik 10 madhi nyime kwae rapar mar chik 9 en nuocho ma Nyasaye nuogo singruok mane otimo gi Israel adier. Thoth kitabu ni en mana nyieno singruok. Tiende ni kata bang' richo malich mane gitimo Horeb kama ne Musa oweyonegi mana matin kende to gidonjo e lamo nyiseche to Nyasaye ne pod ok oweyonegi. Omiyo ka connect weche gi nitero nyango mar chuny en niya Nyasaye ne dwaro mondo jo-Israel obed kod nyango mar chuny mar lokruok mar bidhruok mar dwokruok piny mar mondo girit singruok ma kore timo kod singruok manyien men rito chike 10 mane giketho. Jalo Charles, teruru nyange mar chunyu. En statement abende koro chik mabende koro chal ni golo. Nyasaye luongo Musa kel kidi mofa mondo andike chikena. Nitie weche mang'eny Nyasaye ndiko e lwedo owuon. Achiel kuom gik Nyasaye ondiko gi lwedo owuon en chik 10. Kaeto Musa kodhi ndalo matin kende got. Mana ka Musa ne romo gi Nyasaye ewi got. To koduogo to yudo ka ji olokore ndalo matin. Ng'e gima ne thaga gi lesson ma kawuono. En ni wich wil mar dhano. Ndalo matin kende adhi omonu chike taduogo gilokore gichaklo gi nyiseche. To Musa kaka dhano muma wacho ogoyo kidi motimo nade? Mobarore. Emomiyo ko Nyasaye dwaro loso singruok manyien. Agone Nyasaye rokomano kuom wach achiel. Dowe jogi dotieko kibu. Kendo bed Nyasaye bende ng'ere mapiyo piyo ma ok ng'won dotieko jogi. Kae to Musa kogo gini piny koro be Nyasaye koro gini koro gimotem. Koro teruru nyangu mar chuny. Kendo niya en ni mondo gichak gilos singo manyien. Mokwongo chak na kaka ni kite kogore piny obarore. Puonja jawinjo gi janeno. Ni kara dieri mana kaka Daudi wacho 130 verse 4 Zaburi. Ni kada bende paro richo motimo odiochieng' kodiochieng' to ng'a made chung' e kit ngima odiochieng' kodiochieng' kar wagore piny. Tamor gi Nyasaye kuom gimoro achiel. Oweno richo wachako dok kendo mochako duogo mokono Musa niya chak ilos kite 2 mopa kel kendo mondo achaka ndiki mana ka ndiko mage mondiko mokwongo kare ka Nyasaye jang'wono mong'wono negi mochako ndiko chikego. Na penjo nyiro nyago Bible study moro piny mondo ng'ato kona niya ning'e chike nobarore mano kochako ndiki kendo. Ta kwere no chako ndege ng'o? Nyasaye wacho gi dhoge chak ilos kite mopa kel abiro ndiko chike moko ka onge mono golo kata di kata momedo koto mena Mabeno mere onge. Erokamano. Koro ng'e na her jadak. Gajano wasewuotho wach ne nyiso maber ni jadak man kuom mama wacho bende wach no her jadak. Koro ka inyiso ni her jadak.
En puonj mane ma Jakristo ne beni koruwo godo kae? Erokamano. Charles Manya ne buk mar 10 wesne 17 seche ma wacho weche gi. Tich ariyo Janik wacho no ng'uono jadak. Nitiere wach moro maduong' mantiere iye kanyo ma Janik gombo mondo wafwenye ni kara wek hero mana ng'ato ming'eyo kende. Kata wek hero mana ng'ato monyuoli go kende. Mano ok hera ma Nyasaye. Nikech Nyasaye kadho nyaka boundary mare okadho nyaka boundary. Omiyo nokadho boundary mar Jo-Israel. Ne otimo sigo go Israel, kendo Israel kanyo kende ema ne warokre dhi wuoke. To waneno ka Nyasaye en Nyasaye makadho boundary. Winjane, Nyasaye hero nyaka joma moko ang'ono bende winjane. E yo machielo, Ruoth Nyasaye nyiso ji ni nyalo bedo ni ne oyieru un joma owal kendo aherou, to ahero joma moko bende kaachiel gi joma nigi rem kendo machando e dieru, kendo mana kaka aherogi un bende nyaka tim nade uhergi. Ma en achiel kuom gik ma nyaka uchop e singruok, kendo en bende en kod nengo maduong'. Akani yudo na par machi ka par wesne 17. 17 wacho kamane ma Ruoth Nyasaye ma Nyasaye en Nyasaye moloyo nyiseche duto, kendo Ruoth moloyo ruodhi duto. En Nyasaye maduong' kendo malich miwuoro. En kende Nyasaye miluoro, ma ok dewo wang' ng'ato kendo ma ok cham asoya. Mok dewo wang' ng'ato kendo mok cham asoya. Obro dwele wechego kaka wamedo dhi nyime, to wach mangima en Nyasaye malich kendo maduong' kendo monego bed ni gone chong piny. To ka en maduong' kamano, to hero jadak, to kara wan to onego watim migawo machalo nadi. Ne chepre ng'ane ga uchiel Zaburi wes 5, to ng'at ma Nyasaye Jakobo konyo kendo mogeno kuom Ruoth Nyasaye en jahawi. Sa uchiel wach ni chwech polo kod nam, en mochweyo polo gi nam gi duto mantiere. Kae to namba 7 ahero wacho ni ong'ado bura kendo ochwako jomiti, ochiwo chiemo ne jomodenyo. Nyisa ni kare Nyasaye Nyasaye jite. Emomiyo kowacho ni her jadak no be dhano. Ing'e gimoro wagi jadak en chwech. Waduto wan chwech mar Nyasaye. Emo Daudi wach 38 Zaburi wacho ni mano kaka ochweyo, how I'm fearful and wonderfully made. Mano kaka ochweyo maber. Koro jahera gi jawinjo puonjowa machiegni jomodak be ji, jomodhiergo be ji, mondo liete gi nyithi kiye bende ji, to ng'amoriwo wachiel en Nyasaye. Omiyo kowacho ni wahergi, to nyiso ni owacho ni kata macha wacho ni ka uhera unu mag chike. Koro Nyasaye achiel wacho ni wahere, to hera ema okelo weche ariyo. Mokwongo Ruoth Nyasaye gi chunyi duto gi tekre te gi riekoni gi pachi. Kae to mar ariyo wadu kaka irieko. Koro jodak kani dierwa, jandiko ni en wane wahergi, kaka Nyasaye osema. Wadu no be en nyaka jadak, ok wadu monyuole go kata mabende koro ing'eyo. Wagam yweyo mondo wadug wang'e ne to ni mar un bende ne un jodak Misri, kaka ne wan jodak Misri, wadaga yweyo e lesson waso dugo kendo wachako dhi nyime. Machiegni kendo koro wachako wadhi nyime kendo kidieny mar lesson ne wang'iyo jadak mana kuom wer mamit ahinya miwa gi The Living Hope Ministers ka Nyadhiang' wacho ni erokamano. Wayudo ni nyaka gone Nyasaye erokamano ahinya nikech en jalno bende koro noherowa ji duto. Omiyo dwani mondo waher jogo mabende koro odak e kindwa nikech mane wadu mabende koro chik mar ariyo wuocha. Wang'iyo nene ni mar un bende ne un jodak Misri. Jaluson kapok ne wadhi e yweyo ne wang'iyo kanyo ni her jadak. Baso koro jalno endeleza kowacho ni mar un bende ne un jodak Misri mabende koro tich adek leronwa. Ere kaka bende dak mar Misri bende koro tudore gi wach mano mar her jadak. Erokamano. Yalo Charles Rido wacho wach maduong' e buk mar Zaburi 146 wesne 5 nyaka 10. To yiena mondo asom wesne 8 amedgo wach moro. Kendo omiyo muofni neno, oting'o jomobolre malo, kendo hero joma kare. Orito jopinje mamoko modak e piny joge, bende okonyo mond liete gi nyithi kiye, to orocho gik maricho ma ochano timo. Ruoth Nyasaye nobed ruoth nyaka chieng', Sayun Nyasachi nobed gi loch mochwere. Ne ane Nyasaye ka Nyasaye e Nyasaye malich, to era nosakabo keto kuom ka ibo kete kuom wuode, to wuode ka ibo kele kuomwa mondo wabende watimo nadi waher jadak. Yiena mondo adonji tich adek mana ka japuonj se wacho ni mar un bende ne un jodak e Misri.
ing'eyo japuonj ka ng'ato oseyieng to wiye wil nikech nokaye chien. Yieng' miyo ng'ato bedo ng'ama gala kabisa. Awinjo ka japuonj chalo Dido ero wacho wach moro ni wich jawil. Adier wich wil adier ng'ato ne randere to kawuono chwe to kirado kode. Opar kamano. En ng'ato makata seche moko kirado kode yo to nyalo dhi pondi nikech kalore kod ting'. Ero kamano ya japuonj. Omiyo un bende onego uhere jodak man kanye kuomu nimar un bende ne un jodak e piny mar Misri kaluwore kod buk mar 10:19. Asomo kot moro achiel kae asta weyo e yo machielo. Paruru kinde mane unie joma ng'aw mokwedi kendo wasumbni kendo mane unie bwo teko mar joma oheu mane nyalo sandou kendo adier ne otimo kamano nyadi mang'eny. Kendo kata bed ni Israel ne en oganda moyier ma Nyasaye oluongo, oganda ma Jakobo, kendo kata bed ni en tie pogruok moko e kindi kod jodak mane ni kuomgi moloyo to kotenore kod weche mag ang'ono mag lemo. Omiyo wanwang'o wach mangima kabisa e tich adek ni mar un bende ne un jodak e Misri. Omiyo timnu jowetu maber kaka dugo mondo gibede gi timnu. Ero kama japuonj. Gelo Charles kanyo ang'o bende koro nyalo medo. Ing'eni Yesu wacho wach moro Mathayo 7:12 ni timne uru ng'ato maber kaka degomb mondo tim. Tiende ni musungu luongo ni golden rule. Yesu gimino na timni imbe tim. Rwake wuoche na kadebe nini ma in kanyo. Ditimo na. Ing'eni wach ni ka Yesu puonjo to miyo wabedo machiegni go wete, osiepe, wede, kata jo wasigu bende. Inya hero koro ng'ato. Inyalo hero ng'ata nikech ka en golden rule manogo tim kaka timoni. Jo Kenya wacho ni apati wabaki, apati wabaki. Ineno, kimulo ng'e ata ba mulo ng'e. Koro ne kone imiya taba timina. Ba mi jeruno wacho ni ng'ama miye miyo. Koro Yesu tieko ka wacho ni johera timne wadu maber kaka digo mondo timni. To ka onge jadak, ka onge Jayahudi, ka onge jadak, ka onge ng'at ma ok ogen. Duto nyithi Nyasaye achiel. Ing'eni joma ng'eny wigi wil ni kata e polo wadhi dak kanyakla. Kendo onge kabila mar joma kama. Tanzania kidhi tiluongo ni Ujamaa. Iyudo ka ng'ato ng'iewo chiemo sana achiel kende to ji chamo te. Ng'ato ka otonge ng'ane ka otonge to sana achiel kende. Jana penjo gin jowera. Apenji sana achiel uchiemo gi to kone apa kuita tu banani giwacho kamano. Wano kwa thong ka ji obede mtoka to ji bedo jauja. Jomoko bedo kumano kwadire kendo wanon thuolo. Kata wacho ni kama ka kiasi biri gede ka kilo bende duong'. Afwenyo gino. Ni kata wadhi dak e polo, wadhi dak gi wede gosiepe, wadhi dak gi anyuola gi joma ng'eyo kata joma kia. Nikech Yesu dwaro ji te, ema kino dhiure pinje duto, uyal Injili. Ne dhok te kaachiel gi ji te mowinjo, kaeto gikone biro biro. Koro puonja winjo gi janeno ni kare ok en joma ng'eyo kende. Ng'e gima thaga, nitie kata joma ng'eyo ok watimnegi maber. Nitie joma wakia ok watimnegi maber. To mapuonjo ka ni timne ng'ato maber kaka digomb mondo tim. Mano bende kelo wae odiochieng' mar madi chamo. Jalo Charles Rido wacho ni e polo wadhi dak kaka owete. To wach moro mere iye kanyo ni wach dhako kod dichwo bende dhi bedo maonge iye kanyo. Koro wat ni kaka oduoro kamae. Emi dhi bedo kaka ng'ono. Wadhi bedo wete. Wadhi bedo omiyo wach mar keny rumo mana e piny ka. Wadhi bedo kaka owete. Wadhi bedo kaka owete. Wadhi kia ma nyathina kia ma ng'o. Keto ji bedo kamoro achiel e grup achiel. Ng'aduru bura makare. Ma bende korwakwa kendo ni ng'aduru bura makare. Ka waseng'iyo ni to kare koro onego treat jogo mabende ma strangers kata jogo moko bende teme machalo nade. To koro wach mar kare ng'ado bura makare bende dhi donjo kae jayalo. Wang'i anena mano ng'aduru bura makare. Erokamano ahinya japuonj. Paulo wacho wach moro mangima. Kendo mae gima ogombo mondo jakristo kata jalemo obed kodo e pache. Paulo wacho niya, awinjo rem ka dhako mamuoch kayo mondo onyuol Kristo e iu. Winja ne gima jandiko wacho. E thuolono kawuoyo kuom ng'ado bura kare to chal gima neno ka bura ok ng'ad kare. Ke jomoko ng'ad gi bura kare. Nyithi kiye kawuono sanda. Mondo liete kawuono gikadho mana e pek. Kawuono jok ma onge go ithiro gi athira. Omiyo gik moko odhi mopogre. Habakuk owacho wach moro mangima e buk mar Habakuk 1:4 kuom mano adiro lal nono kendo jok ma timbegi mono thoth moloyo jok makare. Mano miyo adiera ma Nyasaye timo nade iloka loka. Koro miyo ng'ado bura kare oting'o weche madongo ahinya ma Janet Clayson agombo mondo timo nade mondo wafwenyi. Winja ne ke Janet Clayson wacho ni
kaka jomoyie oluongwa mondo wanyis kit Nyasaye. Ni Paulo nondiko niya, nyithinda, awinjo rem mana ka dhako mamuoch kayo mondo onyuolu kendo nyaka chop chwe Kristo kanye eiu. Nyiso ni ugombo mondo Kristo ochwe iwa oko. Nyiso niya, ni kara timbewa, wuoyo marwa, wuodhwa onego bed nyiso Kristo ma nyiso ni wan jo Kristo kendo malamo Nyasaye. Erokamano jalo. Kendo kuma wacho no to bende ne ochwewa mokwongo mane kit Nyasaye onogono. Kido mabang'e to richo nodogo ketho. Yalo ng'aduru bura makare. Richo ketho. Amos kele maber. Amos 2:6 wacho Ruoth Nyasaye wacho niya, un jo Israel usetimo richo mang'eny. Omiyo abiro kumou. Nimar ung'iewo joma onge ketho nikech pok gichulo gopegi. Jomodhier ma ok nyal chulo kata na bath pat. Ging'iewo. Mana ka jayalo wacho, sani kionge sendi, to kata buchi ing'ado maramuora. Yonge duol. Nikech msungu nowacho ni man is power. Kionge pesa, to kata lo imayi. Kati bucha nyuolo kiwuoyo. Machak malok bura, mane yot, mabed matek, miting badi yoyo, kalo, kau. Koro jogi ne uso nyaka jok maonge teko mare uso bat. Tiene jomodhier mogik. Nikech richo. Polo ne dwaro kawuono ni wang'ad bura makare. Nikech mama wacho ni kondike fwenye ni chieng' man polo ng'ado bura, to noket weche duto ayanga. Kaeto ji teno wacho ni Nyasaye ng'ado bura makare. Ng'ane ok onego bed ka, to ng'ane onego bed ka. Koro bura makare no chakore gi hera namba 1. Kaeto wang'eyo ni oduto wan man ka, wan ochwe gi Nyasaye achiel. Kaeto ng'ado bura kosebedo kare, to polo bedo mamor nikech wan duto wan nyithi Nyasaye achiel. Iwacho kanyo mondo koro weji oluw chik. Iwacho ni ok lich ni in e piny mane, kata kinde mage, kata kit oganda mane, kata mana kaka mise mage chike mitiyo kod ratiro maben chik kod chike mamoko miyo ji maromre. Adiera mar wach pod osiko mana ni jochan, joma ng'aw kod joma okwedi chiegni ni kinde duto te ok yud ratiro machal gi jogo matemo, jogo ma jomoko yudo e bura. Ipuonjo asome kapok wadhi mbele, aparo machika media wach moro matin. E buk mar 14:17 wacho ni kik ukaw law mama moro ma chuore otho ka gir singo. Idhi tikawo gir ng'ato. Jo bank timo malit japuonj. Wawachi kata kawuoyo to yien ayiewuru mondo awuoyo neno. Yani bank moro nowo kamo kaluongo nyinge. Obiro bokaw yaka gine mar tado mar od mabati. To ka babati yore nyalo kata kaw nyathini bodhi otwe. Jo kama ondiki ni kik ukaw law mama ma chuore otho ka gir singo. Anuoyo. Kik ukaw law mama chuore otho ka gir singo kata machiliel. Wach mogik. Rapar ma chik 27:19 wacho niya, ka ng'ato oriwore gi nyako ma pok okendi, to nyaka chul wuon nyako no. Akel biri winjo, mago jo chiemo, gin gi chiemo to gidhi. Ondiki niya, ka ng'ato oriwore gi nyako ma pok okendi, to ok riwre ariwa kode to ok okaw nyako no mondo odhi okendi. Gin gik moko ariyo. Okaw nyako ni okende, kata otimo nadi kendo chudo. Koro bedhe chulo nyar ng'ato, bedhe chulo. Chike machon go ne tek, to adier mar wacho ni Nyasaye pod ni kacha. Kendo onge chik mogol kata momedi kata achiel. En niya, gigi duto chopo kuom wach achiel, hera. Namba 1 uher Nyasaye gi chunywa. Namba 2 waher owete. Nikech sama wasehero owete no, kaka jalo wacho no, ok dhi tim mokibichopo. Nikech kichako to nitie consequence mabiro bedo. Koro mago time to wach moro chaka neno kanyo ka otieko. En niya, joma onge ndadho sani, onge teko, be jomoko wacho nego kik kata dagi. Gidwa ng'ado jomoko muya, makata Nyasaye ok jang'uono. Jomoko wan noko nego beno dak nyaka sana. Tendo ngono ma Nyasaye. Ko Nyasaye rogo mana kuom Yesu. Ne kata jomok nyal. Inge kata kanisa wa, God forbid. Kata church board kundi modhiye. Ng'ama onge gimoro. En wach ne kadho piny. To ng'ama nego obiro consider ne oyo. Wang'ene uru wach mar ng'ane ne umos yawa. Wadhi wach. Wang'ene uru wach mar ng'ato hivi. Nitie wach no chak bodo sana. Ne wach no obugo. Wang'ene kit lemo maler e nyim Nyasaye en kit lemo man jalo ka watieko. Puonj kit lemo maler e nyim Nyasaye en manyo kama mond liet nitiere, manyo kama nyithi kiye nitiere, manyo kama joma nigi rem nitie,
dhi e osuptal tipenjo daktari kata giketo condition mar COVID-19 tikoni niya Yesu duo molo COVID-19 kuyienwa mondo walami Nyasaye. An gi malit na japuonjo ni kata daktari tho. Koro daktari tho to daktari ni kod yien duto. Ma bende yien momi sirikal moko be pando. Japuonjo daktari omi yath gi sirikal mondo mi jatuo to pando dhi ouso, okawo ya no dhi uso kare mar ohala. Aso be otho. Seche moko watimo malit. Kit lemo maler e nyim Nyasaye. Japuonj yiena mondo awach weche ariyo, asta we japuonj machielo. Ywak jochan Nyasaye winjo. Mar ariyo, chiwo pok pile kuom tich ma ng'ato timo nade otiyone. Nyasaye chiwo pok pile kuom tich matimo nade ma ng'ato tiyone. Emomiyo ok owe nyithinde moko chiwo ne pok. Wach mogik, ng'ato nyalo bedo nigi gopi kendo en kinde monego chulie, to bedie gi luor ni ng'atno, ng'iye ng'atno ka ng'ama nigi nengo moro. Bende nyalo mano kik idonje ode gi agoko ka itim nade ka ibandhe. Nyasaye chiwo pok ni nyithinde, to kata kamano kik idonje od ng'ato ka ibandhe kata doko neno kod gopi. Nidorite oko mondo bi mondo ochuli. Ite oko mondo bi mondo ochuli. Japuonjo moko bok chul goyo kama ma kok idhi bilore na dot. Ero kama japuonjo. Koro mana era midwaro ni gilore nyawa. Uchigo gi landlord, ema pa no wuyo kuom. Jalo no landlord. Moro oloro dot. Kwere gi kawuono nying Yesu ma jang'wono. Ni gibende gidak Misri e kinde joka nokonyegi. Gibe sama ka joka kuma gibe gikonyo dak. Landlord kapod pesa onge gi landlady. We ng'ano dagi Nyasaye biro loso. Wach mogik en niya, kit lemo mar diera en niya, jirado ok nind kech to achiel. Nyathi kich kik nind kech to achiel. Chi lien kik rir kech ka ywak to watwa chiemo. Nyithindo kik wuoth duk to waneno. Ni dhier moko waduk moniang'o. Mago weche mok donji e weche mag muma. Wach machielo kendo owacho ni lemo mar diera en lemo gi. Tiendo nyalo kakwaro kore kawuono sabato ni kendo walemo malichende. To ka ng'ato ni chien kama kata gimo chamo onge to watimo nono. Kendo adieri mar wache ni niya, wachak gi kuma wantie, Jerusalem. Eko wadhi gi Judea. Wach mogik wacho ni Yesu jandiko wacho ni ang'o momiyo wan kaka jo-Adventist mokawo rito chik matek nyaka wane ni warito weche Jakobo kod apar mar chik bende bang'o bende matek. Weche ariyogi wuoyo kuomwa. Ing'eyo ni sama wan kane wawuoyo kuom joma nenowa to gi wan bende. Bende adieri mar wach kuma intieno jawinjo gi janeno. Bende nitie gimoro ma nyaka onego itim to pok itimo. Tim piyo nikech polo wacho ni waduto wan nyith Nyasaye achiel. Amen. Hero kamano ahinya. Kendo part moro mit kanyo wacho ni kare hero wadu kaka iherori iwuon e yo mamalo mogik mar nyiso chik Nyasaye. Kisenyiso herano to chike ka gibedo ni mayot ahinya. Ok ibi timo gik mabende koro kwer kik ineki kik itim ang'o nikech ihero ng'awa nikech ihero ng'ano. Jalo itiknwa galang'. Ero kamano jawinjo kamoro kwana chako nere kendo adwa dhi skul mathin achomo Uganda ka Nyasaye omiya thuolo bang' dwe anaduogi. To wasike yie nikech Yesu nigi teko. Nyalore. Wuona man malo wago erokamano. Waneno lweti jadolo kiritowa kendo ipuonjo weche mapek mag hera. Waonge hera be wahera machon. Kae tibet Nyasaye to kobedo nyithindi. Pana jawinjo gi wan bende. Kwane biro mari mochopo mochik weche te bet Nyasaye kobedo nyithindi e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya kuom kete kanyo kendo koro nyaka joma nyien kendo potudore kendo mar winjo weche go penjo moro amora kata bende kaka ijatimo pile kapo ni nigi penjo nigi medo moro amora ne makadho piny mar namba mar jayalo Charles Odinde gi jayalo Dickson Odiwuor ma bende kadho screen mari piny kanyo ka bende koro nyalo biro penjo po nono samoro ni yudo wanus kata kana yudo ka bende koro wadhi nyime nyaka joma nyien ka Nyasaye rita bende obromo kende kidieny mar lesson kata kamano pod wadhi nyime gi chenro ni ote mag med mana donja we ka gi wende ariyo New Life Ministers Kisumo wero Nyasaye ber kod Kibuon Adventist Youth mawacho ni donge ne waneno mane wacho bende koro ntiero rom kendo dakika moko bende biro mondo dhi nyime gi chenro mar wuotho.